An kawacho kuom wach data protection, gima timore ni jopiny nyaka bed e mesa, nyaka wang'e ni ang'o midwa nyis jomoko ma oko mondo wayud pesa. Nyaka wang'e, nyaka wabed e mesa. Ok wadwa wabed ni koro ni wan jok manena kaka jok mang'iyo mpira e pap gi bathe oko kucho. To ing'e ni seche moko be nyaka wang'e ni onge gimoro amora manyalo timore kwa onge. Koro ing'e ni kaka jok ma dhi kuondego, kaka jok ma yudo thieth, kaka jok ma yudo kony, mondo gidhi gi kaka waparo. Nikech seche moko ginyalo parapara ni gindiko gimoro kata gisain gimoro, to kabiro seche ma pesano mokwongo inyalo cham, mar ariyo pesano inyalo tigo marach, mar adek pesano be ok wanyal winjo mitne, kata wanyalo wacho ni kaluwore gi yo madhi ka thieth mondo wabed kata gi better health outcomes. Ing'e ni transparency en gima duong' kabisa, makoro nyaka puonj ji mondo ji ong'e ni mae en gimane. Ok ni koro ni idhi adhiya tikawo otas tisain tikelone japiny. Ng'ato beda e room to gisetieko. Kaka awacho mokwongo cha ni Kenya ka, ing'e ni waseneno wachala kaka ing'e ni mzungu nogero railway kawuok Mombasa. Tinena station ka station, lakini kitemo ng'iyo gi bathe ka dhi e miere ma iye iyudo ni nok gidonjo kuondego. Koro ing'e ni development nen mane ndara mawuok Mombasa kadhi nyaka Busia kata madhi nyaka Eldoret gi bathe kanyo, lakini kitemo donjo iye iyudo ni gigo ok otimore maber. Koro ing'e ni kik wabed ni mage gik mwaluwo. Wadwaro gik ma kata ikelo yo makare, kata ng'at mane e gweng' piny ne kucho mabor kabisa, kaka for example jok mantie kaka Wamba. Wamba ibro yudo ni wan gi hospital man kune Mission Hospital, tema konyo ji kabisa. Kidhi yo Muyuru be inyalo yudo ni en mar Mission. Koro yudo ni seche moko seche mubedo piny ka jok kwa onge kata jok stakeholders te onge, kanye kuma shida ntie. Ok ni wan ok wadwar ni ji ok dwar kony, lakini ing'e ni Kenya ka ji ong'iyo gi chama pesa, to gibiro to gidhi gibedo kamoro, to giwuok ni wan wasetieko, waseloso. Nikech inyalo choka inyalo dhi adhiya michok ji e ndara mapong'e hall masai ni manyisi ni wan ni ji antie, to kara jok makoro gino mulo iyudo ni onge. Wadwaro ng'at man kata remba winjo mitne. Ng'at man kata kidhi gine yo tamu kucho, kaka nying no dhi, be owinjo tamu no mar omenda no, to neno gimonyalo timo. Nikech pesa ok gimi kawa to kosecham to wadok ng'icho, to koro kidhi kaka koro kar omenda iyudo ni taxes emimedowa pile, to kara pesa manobedo bed ni konyo, kata that investment bedo wasted, kendo wachulo tax kendo pod wadwaro pesa moro mana jok moko cham. Koro wach mibadhie manyaka wabed pinye gimomiyo nyaka wabed e mesa. That is why we must be involved. Iwacho ni wawacho ga ni nothing for us without us. Wach ni mogik Erick Okioma ka watieko. Wach ni mogik ka watieko kodi ka intiere Kisumu kono Okioma. Koro gimonyalo wacho, wan kik ng'ato kawo ni wan watamore ni mondo kik miwa pesa. Wan wadwaro gino bed okela yanga mondo wabed e mesa, to mondo wabed kata gi gimoro ma chokruok, yani shared responsibility e gik madhi gi health, mondo wan be wabed ni wanyalo chiwore, mondo jo Kenya ong'e ni kik wabed ni koro wategemea mana jok ma oko. Mane gima duong'. E gimomiyo wadwaro jotendwa mondo kaw kamano mondo giwinjwa. Let them feel the ground. Nikech kata president wawacho ga ni iluongo ga ni bottom up approach. Ichako gi piny kidhi malo. Koro we obed bottom up mar adiera, ka manifesto ne wacho adiera. Mano, that is what we want. Erokamano. Erokamano ahinya Erick Okioma, jalup jakom National Network of TB Champions, kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio mar